Kodhi kama chelo, sirkal mar Kenya Kwanza medo yudo kwete wirem golo chik ne ubila mondo michak timo nonro mano mar yango adiera ni to en ng'a kata kweth mane mateko rowere e pacho kae. Wach lal mag rawere koro chalo mana yo makoro jotelo kod josiasa oyudo mar duokre kendo bare weche. Jofwambo marwa Walter Nyambaga kolonwa wachno. Ka oganda mathoth pacho ka chunygi pod ong'awre kendo luoro kwakogi e wi gwenyruok kendo lal magalagala mar familia maggi. Sirikal medo yudo seyo kalore ni oserem e ka okang' mar chik kata golo amuri ne obila mondo tim nonro e wi teko ji kendo lal godo. Ka moko to yudo kojwang' ringregi gengapaya to kod bunge e kata doko ni sirikal riyo dhoge kendo kichore gi chien ni gikia wachno. If you know the people abducting people, you are an officer wangao. Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. If Rigathi Gachagua has information on who is abducting people, he has been ranking government officers. I want to ask him and his company and team to drop the idea of polarizing the country. Gisani kweth masiro jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kalose kaunti ma Nyandarua okone jatend piny William Ruto kume pod biro mokelot e lwetgi ni mare dwa thong'e mondo kaw ting' mar lal mar oganda maweyo familia mathoth kod luoro. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Rigiji ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha, Kimani Ichung'wah, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Siasa ikiwa mbaya hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. So tukubalisha kidogo kidogo, si siasa kidogo kidogo ile inaenda mbaya tunasema hiyo ni mbaya ili maneno ikuwe sawa sawa. Jadwira mamaka dara Joja Ladwa kanyakla kod jodolo makanisa mar Holy Spirit Church kalose kaunti ma Vihiga okone William Ruto ni arita kwe mar piny ni lwete kendo tieko wach teko ji mapachoka. Village Bishop amesema watu wanatekwa nyara, na ni kweli watu watekwa nyara. So tunaomba serikali kupitia kwa president vile alisema atasimamisha haya mambo, ni kweli asimamishe. Sisi tulichagua serikali ambayo tulijua itatetea hawa vijana. In fact, walisema ya kwamba kazi yao ni kutetea vijana. Sio walisema bottom up ama walisema nini? Jotend duond bura mar DAPK Mutinge Selisi Miyo to kod Wafula wa Munyinyi bende ogolo duondgi wi wach teko ji kagikone Kimani Ichung'wah ne oweloso katudo mamorie pi kendo rit dhoge to maduong'. Jatend piny wetiyo kod Ichung'wah mar puso weche machwanyo familia motek joge. That as a party we stand for the people, we stand for Kenyans, and those that have been abducted, we stand with the missing families of the missing people. His Excellency George Natembeya was right to respectfully point out the poverty in Western Kenya, the wrongs committed by abducting protesting youths. Ruto nyaka sani osekwepo loso motegno wi wach teko ji kata chiwo muri motegno mondo tim nonro e wi jok mateko ji pachoka. Na watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, story, kasongo, sakayo, sijui. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Kama chelo jakedo ne ratiro mago Uganda e buo